Ramgajuanga kama chunyba ma Nairobi thoro bedo gi dhugruok mar oganda kendo tudruok mar simu kod mbui en achiel kuom gigo ma jogo mantie chuny boma ne temo tiyo godo. Kaluwore gi midhiero ma seche duto joko ji e boma mar Nairobi mar mach rume simbe gi kode kata wito teko mar mbui moko kuom johala koro obiro kod riekni ma keto kuonde yudo mach mar stima ne chajo simbe kod nyodho teko mar mbui. Rajafo mara Cleophas Oluoch leronwa kuonde gi oketi ne jopiny nono ma onge chudo kata kamano jolony weche mag arita mag mbui to medo nyiso jopiny ni kik wigi wil ne rango arita mar tiyo gi mwandu ma kamagi chuny boma. Boma ma Nairobi en achiel kuom bombe ma odich kendo dhano dhugore kinde ka kinde. Kaluwore gi lony matinende, oganda matimo ohala kata mana matimo tije gi mamoko e boma ni thoro keto nyime tudruok e yor ong'we yamo. Kata kamano, midhiero mar rumo mar teko e simb ong'we yamo kod duono mar teko mbui thoro hinyo kendo keto ohinga ne jopiny, gino makoro miyo jolony moko biro kod rieko mar yawo ne oganda kar chajo simu kod nyodho teko mbui kata wifi e chuny boma ni ma Nairobi maonge chudo. Stand yetu hii booth yetu hapa iko na free wifi, iko na free charging ports. So ukiwa mahali yote Nairobi, kama simu yako imezima, unaweza kuja hapa, ukaketi chini, ukaweza kucharge simu yako. Pia kama unataka kuangalia direction pale na una data bundles, unaweza kuja hapa, kuna free wifi tuna offer hapa. Enang'o mane odhiro Alex Mulwa ma ochako chenro makama. Siku hizi imekuwa ni vigumu sana kweli kwenda kwa hizi maduka za M-Pesa kupatiana simu yako kuchajiwa. Juu hao watu wa M-Pesa manini wanaogopa juu pia wale wezi, mtu akiiba simu akinyang'anya mtu, wanaenda wanapatia wale wenye duka wa M-Pesa nichajie simu na wanaacha hapo. So ile ikitafutwa ile simu inapatikana pale. So imekuwa vigumu sana kweli simu yako ikizima kwenda kupata mahali ya kuchaji simu. Chenro ni bende urwaki Giten County ma Nairobi. Gavana Sakaja tukamuzia idea na kweli alitupatia hiyo platform. Kaka tich mora achiedh nadi bende nitiere iye. Arita en gino ma oridi kar kae. Gino ma omiyo giketo tipo magwang' dede kata CCTV mondo miyo duok piny kata otieki kuo marang'enge. Hiyo sizo CCTV cameras zinaditaa watu kukuja kufanya hapa uhalifu. Watu kumagiwa hapa mchana, watu kuibiwa ile phone snatching. Jowuoth gi jogo matiyo gi stage ni omora ahinya gi chenro ni. Unagojea gari kabla ijae, unakuja unakaa hapo unajikeep busy, unafungulia simu wifi, iko ni download vitu zako, ama iko na movie yako unataka kuona uta watch for the time, alafu unaingia unachukua gari unaenda huko. Kuna mtu nilikuwa namngojea, nimeconnect na hiyo wifi, imenisaidia kiasi nikipush time nikimngoja. Nimefanya shughuli zangu kiasi kwa mtandao. Jalonye weche mbui golo paro kotenore gi arita mar tiyo gi mbui ma oyaw yanga ne oganda. Japiny matiyo gi public wifi gimoni gi consider most nikech kaka wasewacho ni public wifi en gima open ne japiny. Onego beni seche mitiyo kode cha mi connect e public wifi ni sensitive information machalo kaka personal data, money transfers or any transaction okonego bed ni timo e such kind of setup mar public wifi no, nikech kanyo bentiere achude mang'iyo ni to joge gitimo ang'o e internet ma wantiere ni. Lek margi maduong' en yudo thuolo malach mar medo chwalo chenro ni ne jopiny. National government tulipatie hii kiwanja iko hapa Hilton, hii kiwanja ya Hilton hapo. Kuna hapo mahali kulikuwa na hiyo directory center. Mahali watu kitambo ulikuwa ukipotea njia ulikuwa unaenda unaulizia hapo, si tuko watoto wadogo. Ingewezekana kama serikali wangetupatia hiyo nyumba tuweze kuirekebisha, alafu tuiweke ikiwe ni hub yenye naweza beba hata vijana 500 atago. Akora Juang en simu minyalo bedo ka igoyo to simni. In gi pesa e simu to kinyal yawe kendo. Mane gimomiyo kama wabete ni okete obedo mayot. Jogo man butaka gin gi charger, mano ma gichajo go simu kendo gitiyo gi mbui no mano mar wifi. Kamora mora ma gintiere mar mondo mi ginene gitudore gi jogi, gichopo maber kendo gibedo e lwasi moro makare. Mano kama gintiere county ka ma Nairobi. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi.